Irio nade jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng wagomba ka wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka yena mondo mi arwake obonyiso wa nyinge ni en wuod kanye en laktar molonye weche mage kae to en modhi mi watwak makawuono machiegni daktari. Erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County. Wendo Sub-County, North Sakwa Ward, Saria Primary School, Ringa Village. Mane kamae. To kuom moloyo te an jarwecho mwaluongo gi dho ngere ni physiotherapist. Kendo e physiotherapy ka alonye weche mag leche kod choke. Ema kawuono biro ka mondo watwak godo. Wadwa wacho weche mag choke kawuono. Kamano. Choke mage, choke ng'enye del. Wacho ka ni wantiere kod choke adi del duto te chakre. Choke ng'enye del. Nyaka itielo. Wan gi choke adi? Wan gi choke adi? Gika gina gidhi around 600. Wan gi choke mang'enye dend ka. Idwa ni kawuono wago mbaka choke mage? Wan gi choke ma wadwa go mbaka kawuono en chokwa mar onding. Onding mowuok e ng'utwa. Kwadwa ringo. Nyaka kum sianda. Kamano. Wabo bedo kod picha mwang'iane kaka choke mag del chala. Daktari wacho kacheni wantiere kod choke mang'eny en adier wantiere kod choke moingo 200 e del duto te. To idwa ni waket maino e choke mag onding. Mwaluongo gi dho ngere ni the spinal cord. Thor wachwa makawuono nang'o twakwa nang'o? Twak wach makawuono en bam mar onding. Bam mar onding. Bam mar onding. Nyakwara Muge Jwang' mane twakwa odiechieng' makawuono bam mar onding. Odhi biro kang'o motimore, odhi biro kapo nono ni nitiere chandruok moro e lumbru kata spine ma ang' nomi onding'i ok bed kaka onego bed nobet, ang' no bam. Onding obedo onego bed ni chal nade? Onding owinjore bed ni nigi curvatures. Wanyiso kuonde modolore. Koro curvatures wan gi mwaluongo ni the cervical spine. Wan gi cervical spine, wan gi thoracic spine, aito kendo wan gi lumbar spine, aito kendo moro bende wan godo ni sacral spine. Koro wan gi curvatures madhi ang'wen e onding ka. Koro curvatures gi manyiso ni kaka curve go chalo. Koro kopo ni curve go nigi tabu. To koro kanye ma koro wabro wacho ni onding obam. Kamano. Wantiere kod picha ka a normal spine kod spine kod chandruok ma ntiere koro ka a. Curvature mani wacho ka kaka giluwore kata kaka giyuore. Giyuore. Koro nitiere picha mabro kelo mabiro nyisowa kaka curvatures ko chalo. To koro sani ongeche wadwa wacho bam mar onding. Koro ma waluongo ni normal spine. Ma e spine maber. To ma ma spine mwadwa wacho ma bam mar onding no gi dho ngere waluongo ni scoliosis. Koro ma e normal spine. Kendo choke mantiere, koro choke mag ng'ut mamalo wan gi choke 7, aito choke mantiere e korwa wan gi choke 12, aito piny ka wan gi choke 5, aito kendo wan gi moko bende moriwore kanyo. Koro choke go te aito kendo wan gi curvatures maringo mamiyo choke go kendo leche bende makore kanyo maber. Koro kanitiere tabu e choke gi leche gi to koro biro miyo ondingwa bam. Ma kwa ng'iyo ma tibiro yudo kaka ondingni odolore, obam, ok obedo maber. Kamano. Ang'o manyalo miyo wabedo kod chandruok e choke gi ma ang' nokel bam mar onding? Wan gi gik mang'eny manyalo miyo manyalo kelo tabu mamiyo nyalo yudo tabu mar onding. Achiel kuom gi nyalo bedo ni leche mag onding'i go ok opangore maber. Aito bende nyalo bedo ni choke mag onding'i go samoro nyalo bedo ni gin gi tabu. Mano nyalo miyo wayudo tabu gi mag bam mar onding'. Ok gipangore maber ka ang'o motimore koso thothne samoro nyalo samoro ibiro yudo ni samoro wan gi gima waluongo ni seche mo congenital. Seche monyuol ng'ato to nyuole ka samoro kaka nyathino nindo e min gi noko nindo maber. Koro choke ka noko dongo maber ne gihinyore. Mano nyalo miyo wayud tabu no. Machielo bende wan gi gima waluongo ni
familia historia nitiere kaka genetical inheritance manyiso ni ng'ato onokawo gino koa kuom anyuola mare nyalo miyo wayud kitabu ni aito bende manyalo miyo wayud tabu ni kendo samoro ng'ato be nyalo bedo nang'oa no yudo tabu to tur kore otur nyalo miyo nyalo yudo tabu no samoro bende nyalo yudo ni samoro ng'ato no yudo infection e kore ochamo choke ka koro ka choke ko chamore to nyalo miyo tabu ni bende aito ka ng'ato bende nyalo bedo gi gima waluongo ni neuromuscular problem leche ne to gi nerves ne oinyore nigi tuo nyalo miyo koro nding'e obam kamano nikech wantiere ga kod spinal cord e spine ka amaringo iye ka kamano ok ang'eyo ni seche ma ng'ato oyudo hinyruok kata seche ma onyuol ng'ato ka entiere kod chandruok e choke gi kod cha bende dhi kobam to seche modhi kobam no bedo dhi tiyo tije kaka dwarore to kapok idwoko kamano daktari thuolo chal ga nade ma inyalo nyuol nyithindo kod chandruoge aina gi inyalo yudo kaka ng'ama miyo mapek obedo nade momiyo nyalo yudo nyathi machal kod iwacho ni nyathi achiel kuom nyithindo madhi around 500,000 nyalo bedo ni nigi tire problem kamano manyiso ni ok en gima ng'eny ahinya kuom nyithindo monyuol ok ong'eny ahinya kamano koro ng'eny e kidieny mar jomage koro samoro onding' mabamni onyalo bedo ni onyalo gik manyalo kele koro kaka ng'ato medo dongo nyalo yudo ni koro nyalo miyo koro gigi timre negi tibiro yudo ni samoro ong'eny sana koro ng'eny sana kuom joma mine sana mopogore gi joma chuo kamano ok inyalo weya kamano pimnwa gimomiyo inyalo wacho ni ong'eny kuom joma mine mopogore kuom joma chuo nikech kang'o motimore momiyo ndik joma mine ang' nobed gi ing'eni wawacho ni ka jatuo obiro e clinic tibiro cheke ni to jomage moseyudo ka nigi tabu ni sana ibiro fwenyo ni samoro joma mine koro nitiere kode koro mano koro biro dwaro ni mondo koro watimani to kendo nonro machielo ni tang'o momiyo joma mine man kode zaidi mopogore gi jok machuo achiel kuom gima biro nyiso ni joma mine nyalo bedo ni problem ni sana ibiro ni samoro joma mine tije magitimo ka gin e ot kendo kata ka gin e ofis en jatich mar ofis ka en e tich ofis ka kowuok odhi e ot kendo nigi tich machielo mobende odhi ting'o goto motimo mar ot kaka ng'ama miyo aito bende biro yudo ni samoro kata mana bende samoro ka nyathi e seche mopek aito kendo yudo nyithindo ibiro yudo ka joma mine most of the samoro nyithindo giting'o sana makoro gin gi tije mang'eny magitimo koro magi te wanyalo wacho ni samoro because kaka tije mobende gitimo samoro joma mine yudo hinyruok zaidi mopogore gi jok machuo kamano atemo go picha atemo pare pacha kaka seche ma ng'ama miyo pek kaka nyathi dhi bede iye gi ratil no to ken nyathi achiel samoro gi nyithindo kata bich kod weche ma kamago ok ang'eyo in e jalony ibiro pimonwa wechegi ipimonwa kacha ni risk factors en namba achiel en bedo ng'ama miyo nitiere kod thuolo mamalo mar yudo chandruogni samoro en miyo mapek ma onyuolo nyathi manyalo bedo kod chandruogni samoro bende owuok e anyuola ma bende wacho ni thothne ok ng'eny ahinya tiwacho ni hinyruok ema thoro bedo mang'eny mokalo makelonwa chandruogni manyalo kelo ni chandruogni aito samoro bende tije aina ma bende samoro kata kwatimo occupation ibiro yudo kaka sani kaka jok matiyo gi computer to kata gi laptop samoro gitiyo godo seche mang'eny samoro ibiro tiyo godo makoro nding'i samoro koro samoro yudo kata ka ng'ato ogukore makoro samoro nding'i no nyalo tan to gima yudo sana en ni samoro cause mare bende samoro ibiro yudo ni kategori machielo bende nitiere mawacho ni unknown ok wang'eyo sana iluongo ni idiopathic ok wang'eyo sana ni tang'o manyalo bedo ni kele tibiro yudo ni ng'ato onyuol te en kode koro mago te kwa combine to nyalo kelo scoliosis kamano kadonje ranyisi moro wanyalo wacho ni kapok adonje ranyisi wanyalo biro mos koso bira dichiel koro wawere kod ng'at monyuol gi onding' ma Obama wawe ng'at ma samoro kaka ni en ng'ama miyo gini kaka ji medo dongo kama ubo biro dichiel ok onyal biro dichiel biro yudo samoro tich aina ma ng'ato timo ka in tich ma idwa bedo e desk samoro idwa bedo kuom muda mrefu tikunjori kendo idolori aito kendo kata itiyo samoro seche aboro apar to kendo kata kitie desk sana samoro nyalo escalate mi yud problem aina no ma en gima timore mos matimore mos kendo bende nyalo bedo ni samoro kata kinyalo bedo kata driver midwa riembo e wuok Mombasa
to samoro idwa dhi long distance koro biro ni samoro seche mang'eny ina steering ma samoro bende samoro nyalo bedo ni barabara bende samoro ok nyalo bedo maber mano bende nyalo miyo ng'ato nyalo yude e later stage in life aito bende samoro kopo ni ng'ato oyudo infection e spinal cord mare kata bende samoro ng'ato nyalo bedo ni oyudo tumor e spine mare tumor en yani growth kuot nyalo miyo koro ka kuot obedo tibiro yudo ni koro mondo mi iwuoth gi posture maber tibiro wuoth ka kore gukori koro mano nyalo kelo tabu nengeche koro mondo mi iwuoth maber to iyudo ka koro gimoro osekuot ondingi kacha koro tami mondo ok nyal maintain posture maber mano change of posture gono mano koro nyalo miyo mondo mi wayud scoliosis kamano de anyalo bedo kare kowacho ni ranyisi maduong' mar bedo kod onding mobam en neno ka onding ng'ato bam koso obo biro kod ranyisi mopogore opogore onyalo biro kod ranyisi mopogore opogore ibiro yudo kata ka samoro onyalo bedo ni kowuotho to sinyo aito kata kochung tiyudo ka koro kata kochung tibiro yudo ka tiende ok tiende konchiel ok nyon piny maber to koro kata kowuotho to wuotho ka gima odolore ok wuotho e posture maber mago nyalo bedo ni ranyisi ni entiere gi problem kamano sorry to nikech obiro mos nyaka bede ne oluwo okang' kapok ochopo makoro ndi ng'ato bam kaka koro waneno kako bam kani kapok ochopo kacha nitiere ranyisi moko minyalo winjo kapok ochopo kacha seche mobiro mos ni mondo migeng'e nitiere ranyisi minyalo winjo especially nikech ibiro yudo ni ochakore sana kapone kaka jomatindo ka ng'ato po nitiere adolescent stage ka seche ma koro ng'ato gik adolescent seche ma koro nyithindo chako dongo kendo koro weight mage gi height mage nyalo chako medore tinyalo chako realize ni nyathinani ok ane ko wuotho maber ibiro chako neno koro kaka umedo dongo to gino mana medore ameda kok obedo corrected e seche makare kamano wathoro ga bedo kod walking styles kata kaka jomatindo giwuotho ga samoro giwuotho ka bet ka gibam matin oneno ni mano en swago neno ko wuotho kamano aminga ko wuotho kama bende nyalo kelo chandruok mano nyalo kelo tambu nengeche kiponi iwuotho kiwuotho to ing'iyo gi style marach mar wuoth obwongo ni bende koro ng'iyo ni mane kaka owinjore bende ni wuotho koro mano nyalo kelo thagruok zaidi aito kendo bende kaka imedo wuotho ainano nyalo tamo kata choke mag tiendi mondo bende kik dong sana excited ngeche koponi kiwuotho kileng'ori to koro komiyo kikete weight aina cha bende nyalo miyo koro chogo makono no ngeche oyud pek biro tame mondo mi kik odongi koro biro yudo ni samoro tiendi konchiel ni malo to konchiel ni piny koro mano nyalo encourage bende mano mondo choke go onyere zaidi kamano gima watpuonjore ka en bam mar onding' to seche matwagni dhi nyime bende amedo paro ni inyalo oro ote machuok namba mar SMS en 23600 adwa ni mondo mi ka ang' waduogo to wachako kod penjo ni ka intiere kod penjo moro amora kato wamedo sudo ni seche miseneno ranyisi gi en ang'o gini monego bed ni timo onego bed ni irwari arwaya onego bed ni koro ichako temo thiedhori kendi koso onego bed ni timo nang'o kapok ne wachopo kanyo to daktari wacho ni walking style marach bende biro dhi ir obwongo to bonyiso obwongo ni kare kama kaka onego bed wuotho kato system ni chako kethore omiyo ne jomatindo kiparo ni wuotho gi style no nyalo kelo ni chandruok kendo mabiro momoro kaka ibiro timori godo biro tami kikisudi wadogo bang' thuolo machuok mokalo namba mar SMS en 23600. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Vikram ero winjane Vikram an Rakesh berna Tarun ini parang ang'o mabiro timore an gadier ni Niti ok biye mondo arus ni otimre. Niti wachonu adier, an gi Rakesh ne wasetimo arus. To nyathina be, nyathina no wuon gi en Rakesh. Bende winjau, bende ununga gimomiyo, Niti ok dwa ni mondo wan watim arus kae, nikech Niti odwaro ni mondo an atim arus kode kae.
Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo, daktari ne pimonwa kacha ni wuotho marach nyalo miyo obwongo ni bedo kod paro ni kama ni kako onego bed ni bedo tibedo kod chandruok. Kopogore kod mano, daktari, ang'o kendo manyalo dhi e obwongo ma ang' no kel ni chandruok ni? Kopogore kod hinyruok mano wang'eyo ni nyalo timore, kopogore kod kaka onyuol ng'ato mano nyalo timore, kopogore kod anyuola nyalo timore, to makoro in owuon mikete dendi ma ikete obwongo ni ginang'o kendo kopogore kod wuoth marach? Okay, inyalo kopogore gi wuoth marach, samoro nyalo bedo ni idwa kata kitiyo in ofisi to ibedo gi kompyuta mari kok ibedo maber, mwawacho ni poor posture. Mano bende nyalo encourage mondo mi wayud scoliosis kamano. Aito kendo bende inyalo yudo ni samoro ng'ato nyalo bedo ni length mar tiende, tielo mare ok romre. Koro nyalo yudo ni tielo ma koma achiel tielo bor, koma achiel tielo chiek. Samoro nyalo bedo ni mano not nyalo timore kata ni samoro nyalo bedo kata noyudo ajali, kata samoro kata kane pod otin to no nyalo bedo no ohinyore. Koro mano nyalo miyo koro tielo konchiel ni malo to konchiel ni piny. Mano nyalo miyo bende ka ngoro ng'ato wuotho to nyalo bedo nang'o oyud problem gi scoliosis. Aito kata mana pelvis mare nyalo do kata ka choke ne mag pelvis ka samoro nyalo bedo ni kaka samoro kaka joma mine samoro kata ka ne oyudo hinyruok kaka mana ma ulo ni pubis symphysis separation. Samoro yudo ka koro ohinyore seche ma pelvis mare ohinyore. Koro samoro yudo ka koro pelvic achiel odhi malo to achiel odhi piny. Mano nyalo kelo tabu gi spine mari. Antiere kod penjo, daktari, namba mar SMS en 236 owacho kacha ni penj na laktar ni anto mara okobam to remo kendo ka bet aming'a to chung' bedo shida. Mano Tobias. Nyalo bedo ni Tobias tere kod chandruok mage. Onding'e remo to ok ni obam makata samoro ko beto chung' nyalo bedo tabu. Okay, kata kos nyalo bedo ni ena gi what waluongo ni mechanical tuma en gi tuo mar onding' kata nerves mage ohinyore. Koro mano to onyalo dhi hospital mondo ocheke mondo wane to problem no en onding'e kar kanyo, onding'e mamalo, onding'e ma katikati koso onding'e mapiny. Koro mano nyalo dhi hospital mondo mi ocheke mondo afwenye to problem no ni kanyo. Kamano. Ka ng'ato oseneno ranyisi gi makata samoro ka ng'ato wuotho tinena nena ka onding'e obamo biro iri kaka laktar. Thothne utimo diagnosis nang'o? Koro diagnosis watimo gi line mang'eny. Wan gi ibro kawo historia mar jatuo. Aito kendo kisekawo historia mar jatuo miseyudo, then ibro timo gima waluongo ni physical examination. Koro physical examination ibro kene biro kanyo to chung'. Kose chung' ticheke aito ibro kone mondo onyalo bend kodhi mbele micheke to ere komineno koting'ore malo kata komoting'ore malo. Aito bende wanyalo tere mondo wagoye picha mar x-ray. Kwasegoye picha mar x-ray to wabiro timo gimwaluongo ni cob angle. Cob angle no tiende ni wabiro ng'eyo ni to malo kuma waneno ka nitiere deformity to kendo gi piny kuma bende waneno ka deformity no gi kanye. To wabiro timo calculation mare kwa cheko angle no mare no mondo wafwenyi ni ma en scoliosis
man gi percentage maromo kama. Koro nitiere ka en gi 10% mo, ka en gi 10 degrees kadhi malo, to mano manyisore ni en gi scoliosis. To ka koro en gi ka en gi less than 10 degrees, to koro wabro wacho ni amare ni ok rach. En koro kwanyal categorize kaka scoliosis. Ai to kendo bende wanyalo kata timo MRI, bende wanyalo goyo mondo wane kaka chalo. Kamano. One kaka choke go chalo. Wano kaka choke go chalo. Kaka gibedo. Kaka gibedo. Brian Oremo wacho kata ni entiere kod penjo, baba neno yudo accident 30 years ago, higni 30 mokalo. Lumbru neno hinyore kendo osebedo kwa chande nyaka sani. Daktari okonye gi namba ne wawuoto ka kwa setieko twagni. Hapa ni mano ibro timu kwa setieko chenro. Brian kikibed mabor kod Ramogi TV, daktari bro chiwo namba ne to daher mondo mitudri kode obro yudo kaka obro konyo baba ni. Penjo machielo yudo ka amwacho ka ni na pautenge penjo na bende ni nitiere yath mar onding masikre mosate. Tapa ni remo mar onding ni wasega wuoye kod gik manyalo kele. Mone nyalo muronwa mana matina. Yath mar tuo mar onding te ok chalre. Onding te ok chalre. To yath mar onding en ni wan gi kidienje didek mwanyalo timo. Inyalo muonyo yath. Muonyo to biro kweyo mana rem. To kopo ni leche gin weak, ok gin tegno, kata in gi posture mari kaki wuotho gi kaki ginene ok ber, to koro physiotherapy nyaka timni mondo mi oteg leche ka, ai to kendo kata kaki timo gik moko kaki wuotho mondo mi okonyi mondo mi ibed ni ndingi no en gi posture maber. Ai to machielo bende nyalo timni surgical intervention, nyalo timni surgery mondo mar biro mondo mi okonyi. Koro magi line mwanyalo thiedho godo jotuo aina go. Awinjo kimulo kacha kawadoke diagnosis, seche ma pod wadok ir daktari kikuwil namba mar SMS en 23600. Iwacho no kacha physical examination. Ibro ng'iyo jatuo, nitiere kaka inyalo mule, nitiere kaka inyalo nyise no kulre mondo mingi kapo nono ni entiere e line maber. Kati pimo kacha ni inyalo go x-ray, nitiere pichni mamoko mabende inyalo go. Koro e x-ray ka, koro ka iseoro jatuo, ibro kaw x-ray mama kuom siandane to odhi nyaka ng'ute malo. Koro kineno kaka koro onding'e cha oringo ka dolore, to koro ibro goro laini kowuok malo kama ineno ka deformity ochakore godo, tigore koringo kodhi piny. Kendo kaka picha mantiere kani. Koro kae kama deformity ochakore godo, ma laini mapiny, koro igoro laini ka ringo malo. To kendo kichaki biro ka, tibiro do ne ka kendo ge ka. Koro ibiro goro laini ni. Koro ma ibiro goro kadhi kama, kendo ma bende chaki goro kabiro kama. Koro laini kama gibiro ng'adore kani. Koro angle makani emwaluongo ni cob angle. Koro angle ni kopo ni en more than 10, to manyisore ni in gi scoliosis. Koinga par. To kendo prario kaduogo chien, to wanyalo timo ni gimiluongo ni conservative management. Wanyalo konyi mondo mi wakonyi gi conservative management. Kakoro dhi 25 kadhi mbele, samoro koro ndingi no odolore zaidi. To samoro ni koro nitiere kaka nitiere gik mwanyalo tiyo kod iluongo ni braces. Makoro braces go ibiro rwaka ibedo kode madhi 16 to 23 hours to 22 hours in a day. Makoro maki mondo mikoro kik injuries no o inyiri godo zaidi. Kiko wasen kwasetimo mano. Apa ni mano wachiegni donje kendo ibiro pimonwa kaka braces gi chal, seche momiyo irwake kamano, kaito seche migole no onego bene timo nang'o mondo mi kik hinyruok bedi. To for now en ni mondo mi wayude kwasego picha to wabiro draw mano. Koro kwase draw mano mar laini oringo kabiro malo kama, kendo wachako draw ma bende wa draw koro laini bende wachako draw ma chaka koro biro kama gibiro ng'ano mane kore cob angle. Koro mano en ma en gi gold standard mabiro nyiso wani in gi scoliosis. Kamano. Ma ne tich mayot kata matin. Nikech nyaka migo kwano mi cheke ni to en kamano. Ai to bende
ibiro timo physical examination, ibiro kone jatuo ni mondo ochung mbele ni, kose chung mbele ni to bend kodhi mbele. Kor king'iye tibiro yudo ka konchiel chal ka gima en gi kuom. Komachielo to bende ni piny. Koro mano bende biro mi confirmation gi kaka picha makan. Ibiro gole maber. Picha ni ogole maber. Koro king'iyo ma tibiro nena ma ineno kaka ni malo to ka ni piny. Aito kendo kaka ma bende kulore ni ibiro neno kaka ma ni malo to koni ni piny. Koro mano biro nyisi ni leche gi koro kata ka leche gi ne gidongo tibiro yudo ka magi omich to magi bende okuot nigi malo. Koro manyiso ni magi endi ofinyore odolore. Koro kata ka koro bwana ni ne kata ka koro ng'ama chalo owuotho. Koro ibiro yudo ka koro konyal wuotho maber nikech konchiel obam to konchiel oting'ore gi malo. Manyiso ni ma abede dhi ketho quality mar ngimane. Quality mar ngimane koro biro bedo piny zaidi. Aito ibiro yudo ni kata nerves beke nyalo bedo ni koro diore kendo biro nyalo yudo rem mawuok e onding'e karingo kadhi e tiende. Aito kendo maduong' sana kaka koro kore ni chalo. Ibiro yudo ni kore kama ohinyore godo ni ema wan kanye ma wantiere gi lungs, to kanye ma wantiere gi heart, to bende kanyo bende ma wantiere gi organs mantiere kanyo. Koro ibiro yudo ni kata mana obo mare odiyore. Koro konyal yueyo zaidi. Koro ibiro yudo ni jatuo ainani kata nguvu mare biro dok piny nikech muya modonje kore kacha osebedo compromise. Then kendo mana kore kanyo bende ma wantiere ga dundo magoyo. Koro ibiro yudo ni sa dundo cha koro gicho osedolore zaidi, ta dundo cha bende koro nyalo bedo ni go remo, to konyal go remo gi ng'ama motegno kaka ng'ama dundo ne kore ni oyawore. Kamano. Mama ning'eni wasedonje complications kata chandruoge manyalo luore kotende kod onding' mobam. Kamano. Kopogore kod mipimonwago complications mag kata chandruoge mamage mabende nyalo biro maluore kapok wadonje weche mag thieth. Ibiro yudo ni koro kata mana kaka onding'e ni chalo to gi structures magige chalo. Ibiro yudo ni kata ni jatuo ainani nyalo bedo no onyalo yudo kata mana gima waluongo ni incontinence. Incontinence tiende ni ok onyal control kata mana samoro kata kaka dag lach mare kata mana oko maduong'. Nengeche gik moko o change. Koro ibiro yudo ni samoro onyalo bedo ni koro onyalo yudo tabu. Aito kendo ibiro yudo ni mondo owuoth maber tiende konchiel biro bedo ni nyaka ting're gi malo eka mondo machielo ni owene mathuolo mondo wuothi. Koro ibiro yudo ni kata mana chokene mag tiende samoro biro yudo ni konchiel bor to konchiel chiek. Koro manyiso ni jatuo ainani ibiro yudo ni komonyono go piny zaidi onyalo yudo arthritis mar chonge, kendo onyalo yudo arthritis mar onding'e kendo gi mar hip, to kendo kata gi mana mar ankle joint mare. Nengete weight mang'eny dhi konchiel. Erokamano ahinya Moses Osaso kowuok Bware Uriri. Iwacho wakacha ni neno chenro kod jaodi Sharon Nyaugenya kendo mor godo mokalo. Wan bende wamor mar winjo ni neno chenro. Wabro kawo yueyo mana bang' thuolo machuok nyakora moge jwang', kaeto wadhi nyime seche ma waduogo waboya online mondo bipenjo duto te ma inyalo bedo godo ipej laktar. Bro kale yor simu, SMS bende pod nyime 236 inyalo thiedhi. Tithiedho nang'o? Kikisudi. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata Miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka
Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Niti wachonu adier, an gi Rakesh ne wasetimo arus. To nyathina be, nyathina no wuon gi en Rakesh. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ugandawa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Ma e kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. This attack is not only alarming but deeply troubling. The investigative authorities should take this matter up very, very seriously. The County Security Committee has this morning dispatched a team of investigators to the scene. Tendarita mahumabeyo jiwarita na jalup Governor Oyugi Magwanga bang' ywak ne ngimane ni kamarach bang' monj mar nyamburko mare. Governor Gladys Wanga bende oseyo monj makamano. As has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, who were abducted in what you said, all of them have been
brought back to their families. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni ji duto mane otekie kinde ng'anyo mag Gen Z osewe thuolo e kinde ma joked ne oganda to kwedo report makamano. The first, second, and third and fourth persons shall remain out on bond on the same terms on condition that they will not interfere with the witnesses. Doho golo chik ni obila ma itudo gi nek mar Baby Samantha Pendo kik nyon moko kuom gwenge ma Kisumu ka nonro pod dhi nyime. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waya online kendo inyalo go simu mondo mi ipenj laktar. SMS wa bende en 23600. Erokamano ahinya Engineer Jack Odhiambo iwachonwa kacha ni bende ineno chenro ni kendo mor godo. Mokalo Moses Osaso kawuok Bware Uriri bende nwasenono otene. Erokamano ahinya Moses kachiel kod Engineer Jack Odhiambo Ouma. Daktari kwadonje weche mag thieth chal nade? Thieth nitiere to kendo thieth biro luwore ni ichake saa mane. Ka ichake chon ngech kaka natemo wacho mokwongo ni problem ni oneno sana seche ma nyathi osegiki adolescent kanye mochakore zaidi. Koro kuponi dhi neno daktari saa mowinjore to koro wanyalo konyi mondo wachak exercise makare kendo wachak what waluongo gi dho ngere ni correction of the posture e seche makare mondo mi kuponi waneno kata ka ondingi no bam to wachak rie kendo wami exercises makare muonjore be ni nyalo timo mondo mi leche manyalo bedo ne odolo ong'wony gi konchiel warie aito mabende nyalo bedo ne overstretch koma chielo bende ang'owa waketgi mondo gibed motegno. Wamake kanyo matina kawie simb Jared. Hello, penj laktar. Awito Jared wadhi nyime daktari. Koro kwa setimo mano kuponi en tiere mwanyalo tiyo gi brace mwalungo ni Minerva jacket kata mana walungo nitiere munyalo losni makori wuotho godo mondo mi ondingi kik bam mande bende wakelo ni esa makare mondo mi wang'akikisha ni spine marino okoinyore nikech ibiro yudo ni sama nyathi pod tin choke ne kapod dongo koro ka choke ka odongo ka ging'iyo gi bam tibiro yudo ni mondo mi koro duogigi ka koro osebedo chogo osebedo motegno biro bedo matek leche ka bende pod dongo koro leche gi bende nyaka riege arieya ka pod gin sawa. Joluo ne wacho chon ni yathi rieyo idolo kapod tin kapod tin koro wachako gini kapod nyathini ni kapod tin kamano. Iwacho gimoro ni leather jacket, iwacho gimoro kaka brace. Okay, waluongo ni corset mwanda tigi dhokono corset. Koro nitiere corset mwanyalo tiyo godo make maka kanyo kar corset ka nikech kaka joma mine bende nitiere kod corsets gi okang'eyo tudruok mantiere kindgi to yena kawie simbo Odhiambo machiegni penj laktar. Odhiambo wawinji? Awachoni bende Odhiambo duok duond TV ni chien mondo mi ipenje mondo mi laktar oyud kaka nyalo konyi mayot. Wado kama ne wantiere. Koro wacho ni wan gi mwalungo ni corsets. Ma corsets gi bende inyalo los gi maber mondo mi maromore gi kaka ng'ato romo. Nitiere minyalo yudo minyalo oselos ma inyalo dhi ng'iewo to bende nitiere bende mwanyalo pimi. Odhiambo duogi inyalo yena ka usimbo Odhiambo. Kao mar Odhiambo. Odhiambo penj laktar. Hello? Awacho ni bende ma nama nigi tuo nding nyalo dago nyalo mi kaka embo winjo tuo ni nyalo bedo transmitted to another person. Bende nitiere nwane kendo Odhiambo? Awacho ni bende tiyo ma ng'ama nigi tuo nding nyalo miyo ng'ama chielo. Awinjo kaka wacho. Openjo ni to bende nitiere ka ng'ama nigi tuo mar onding nyalo miyo ng'at machielo. Tuo mar onding mwawuoyo kawuono ni en waluongo ni scoliosis. To kaka nawacho mokwongo ni samoro nyalo bedo ni ka scoliosis ni samoro nitiere kaka inyalo yude kowuok kuom mamau kata kowuok kuom babau kata kowuok kuom anyuola mari. Mano nyalore. Mar scoliosis.
to nitiere moko mag onding' ma ng'ato nyalo miyo ng'at machielo kanye kuma Pacho Odhiambo nitie. Ka en tuo mar onding' ma kawaida to kanyalo wacho ni nitiere kaka ng'ato nyalo mi tuo mar onding'. Hapana, mano ok en adieri. Waduoge mae coset mani wachonwa ka? Mae coset mana wawacho. Koro coset ni ibiro yudo ni koro kaka olose ni. Ineno ka olose gi taratibu maber. Ibiro yudo ni koni ema jatuo ni odok sana kodok gi bathe koma koka cham. Koro wadwaro ni mondo waduoge mondo duog katikati mondo koro ineno kaka oloska muting'ore gi malo to koni onge godo. Koro ma wadwaro ni mondo onding'e ni osong ka dok koni. Aito ma bende koni bende ochal ka gime monyono go piny ahinya. Koro wadwaro ni mondo wasapote mondo ma odok ka dok koni. Koro mano e coset ma ina ma wawacho. Ma bende king'iye gi chien ka ti iwake gi chien ka to ma irwako gi chien ka mondo koro wa correct onding'e no. Nikech ka ne en chon to ne onding'e no bam. Koro watiyo gi ma. Koro coset ni en ma jatuo biro bedo kode. Wa advice ni obed kode around seche 16 to gi seche 22. Koro nyalo mana gole matin. Makna kar gole ka aduoge yena ka seka usimbe Imelda ka e waduogi. Imelda, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Oimore Imelda machiegni. Imelda, anyaro Yugis. Na inyara chon. So na ntiere gi shida mar spine. Koro nenore ni kinde ka abuok to lach wuok kende. Seche moko be ka nindo to wuok kende. Koro penjo daktari ni nyalo bet ni ang'o marach. But natimo thieth mano ondiknaga operation to nidwaro 1.3 to ne onge pesa. Koro ginene complications mawuok masani gi akeni en nikech old age. Ija higni adi Imelda? 50. 50 years? All right. Okay. Imelda wacho ni noyudo ajali to nohinyo onding'e. Koro ka nohinyo onding'e to koro sani koro chal ka gima koro oko matin wuoka. Ahinya nyako buok mwaluongo ni urinary incontinence. Koro ibiro fwenyo ni onding'i ka ema nerves to gi leche bende ma control urinary system mari wuok nerves giga wuok e onding'i kanyo. Koro ibiro neno ng'at man gi tuo mar onding' ma samoro nyalo bedo kata kaka onding' mapiny. Kopo ni en genyruok to samoro koro nerves nego nyalo bedo nohinyore ma koro nyal tiyo kuom muscles mantiere ma control dag lach ka. Koro mano biro dwaro ni mondo unjere no wachi no unjore otimne surgery moro. To nidwaro 1.3 to nidwaro masa moro pesa no bende nyalo bende podonge. To wanyalo advice ni onyalo yudo thuolo mondo odhi one physiotherapist man chiegni kode mondo onyalo endelea gi timo Kegel exercises mondo miyo strengthen to ge pelvic floor exercises mondo konya ne kanyalo konyo mondo mi o control muscles go bed motegno. Aito koro magema kaka nyaka wi simp Thomas, hello, penj laktar. Laktari. Yes. Na ni problem moro guro. So no thiedha bo timo operation 2022. Koro nyaka sani awinjo kaka samoro duogo. To tina bede chuore gi malep. Koro kang'e ni mano shida mane. Tiendi ma chuore kosa ng'a chuore? Onding'e no tawinjo ka rima lakini gitina piny tawinjo ka chuore gi makope. Okay. Awinjo kako wacho. Watie gi Imelda kaito waduogi. Koro Imelda owinjore odhi mondo odhi one physiotherapist mondo onyalo endelea gi pelvic floor exercises to gi stimulations moko manyalo miyo leche makacha ko bed motegno. Nikech kopo no beda ni ok gine to samoro nyalo bedo was. Koro wanyalo timo gima nyalore. Sani ka pod ojipanga. To iwacho ka nitiere kaka ji nyalo timo kata Kegel exercises gi moko dala kata mag muscles mag floor bende ng'ama miyo nyalo timo kata e ot. Onyalo timo gi ot, onyalo timo nang'o daktari? Koro momiyo wacho ni mondo mi ong'e exercise kaka inyalo timgi, obiro dhi ir physiotherapist mondo othi opuonje gima onyalo timo. Aito ibiro miye gima iluongo ni home program exercises. Mobiro kone ni ka in dala to mae kaka ibiro timo ka intiere dala. To mano biro konye. Koro wadogi ir janeno
janeno wa machielo. Koro janeno wa machielo ni man gi tuo mar onding' mano timne surgery. Samoro ibiro yudo ni kotimne jatuo surgery to leche ma bende nitiere kama seche ming'ado ka. Samoro leche gi bende samoro yudo gimwaluongo ni scar tissue. Ibiro yudo ka scar tissue omakore koro kidonda nikech kidondo chango gi oko. Aito gi oko kaka mbala neno cha. To mbala bende samoro nyalo bedo ni pod nitiere gi odak e iye. Koro gimo nyalo timo to mbala no kodak e iye. To samoro nyalo bedo ni mbala cha bende pod nyalo bedo ni dio nerves. To samoro mano nyalo kelo rem ma pod nyalo dhi e tielo. Koro gima nyalo kwaye. Akawi simu achiel kapok watieko mano. Okay. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni? Ma ni liko kala ari nyako jwal. Machiegni. Awito janeno mowuok ringa koro onyalo dhi ir physiotherapist mondo puonje mo exercises mondo tim nikech surgery ne chalo ka gima en successful no dhi maber. Koro magi to koro mana episodes matimore ka koro no setim ne surgery. Koro magi to physiotherapist nyalo sort out mondo mi okonye gi rem manie tiende no. Emutudre kod tiende ne machore ka. Nikech mbala ka samoro mbala ka nyalo bedo nikech mbala ka ng'eni ogiyom. Koro samoro nyalo bedo mbala ka ema pod dio nerves go. Kamano. Aito leche makanyo go bende samoro nyalo bedo ni opok gibedo motegno ahinya ma support spine mare no. Koro kupono bedo engaged to trim ne exercise makare to nyalo konye mondo mi unding'e no. Waluongo ni the core muscles go mondo bed motegno. To nerves bende samoro kao muda mondo mi ochangara karaka. Wawacho ni a nerve, a millimeter mar nerve nyalo kao dwe achiel eka mondo chaki to millimeter mar nerve otin sana. Koro manyiso ni gima biro kao muda. Namba 2 kata kapok achenjo kapok dhi gine machielo samoro rem bende samoro nyalo dak e obwongo sana. Koro problem cha no serumu to obwongo nyalo bedo ni pod para rem cha. Obwongo pod nyalo bedo ni paro rem cha. Koro bende wanyalo advise ni bende kiko pache kanyo mondo kiko par mano zaidi mondo mi okonye nyalo konyo mondo mi otiek rem. Mano nyiso nitiere gi moro makikete pachi ahinya to gino bende biro donga omiyo wabed motangi gigo kata rem ma wakete pacho. Samoro onge tini kete pachi ni entiere. Okal ne penjo daktari ni ne jogo ma samoro tie mjengo gitingo gik mapeka kata jogo ma samoro dhi e gym to gitimo gym ahinya ama gitimo gik mapeka dweche makamago bende nyalo kelo chandruok makama. Mano kabisa. Mano nyalo kelo chandruok kabisa. Mabende kaka sani nitiere research matimo mar jok mantiere timo weche mag gedo mag construction mane kama research na no wuoye to kakoro nyicha wakao data to wa realize ni jogi yudo tabu zaidi. Aito en tabu maka koro gibiro koro chako biro kakoro kaka gimedo bedo mto madongo to ginyore zaidi to kupogore gi mano ipenjo ni to koro joma dhi e gym ibiro do ni ka ng'ato dhi e gym to otingo weight mapek sana mo oratil mare. Samoro nyalo bedo no biro ting'e modhi kode malo. To wan gi gima waluongo ni micro tear. Yiech matindo tindo. Koro leche gi yiech matin pole. Koro biro giko dichieng' moro ma koro gini koro owuok ukase puap. Ma koro tami koro kinyalo yudo ka koro giche nyalo time. Mamano bende waseneno katimore sana ke jok mating'o weight mage moheoge. Daktari wach mogik minyalo wacho ni wakotenre kod twak mane wantiere godo odiechieng' ma kawuono mar bam mar onding'. Gima nyalo wacho e wach mar bam mar onding' ni kaka wa jonyuol sache ma nyathi onyuol watemane fuatilia clinics magi aito sache ma nyathi ogiki adolescent ng'iya ni to nyathini no wuotho nang'o kata ka entie cheke kako wuotho to ka nyathi obedo ni en gi complain ni to awinjo ka samoro rem moro awinjo ka wuotho to kawe mondo itere daktari mondo dhi ng'i kenche kaka sani an gi nyithindo madhi around nyithinda 3-4 ma kan sama koro ne gi adolescent ko ge fwenyo ni kare ne en gi scoliosis. Koro kupone wafwenyo gigi chon to wanyalo manage gi
kapok chogo obedo motegno. Nikech kango osebedo motegno to thiedhe dhi bedo matek, thiedhe dhi kawo thuolo malach, samoro bende omenda bende dhi dwaro mang'eny. Aeto namba 2, seche mosebedo motegno makoro makore kamano, fwenye ni scoliosis ni obiro thago adundo mari, obiro thago obo mari, koro obiro yudo ni ng'ani kata kako yweyo mare ok bibedo mayot. Erokamano. Daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi kama oting'o email dagi, ni adwa ni mondo mi giwuo kodi, namba ni mar simu kod kama inyalo yudie. Kama ibiro yuda an private practitioner, officer nitiere Professor Nelson Awori Center, mantiere around Nairobi Hospital area, kanye kama wantiere 3rd floor, B6, kanye mabiro yudora. Erokamano Dr. Hamisi, ipuonjo wach mar scoliosis, kendo aduoko erokamano makende ba marunding. Ageno ni odiochieng' machielo ibiro duogo mondo mwago e mbaka chenro mar Penj Laktar. Abiro duogo we mondo amigi namba. Namba mar office en 0724 54 68 75. Nyalo nuoyo? 0724 54 68 77. Erokamano. Mano Dr. Hamisi, ene manen laktar wa odiochieng' makawuono opuonjo maler mokalo. Ageno ni winjo, aduoko ne erokamano makende. Ne jago picha mara Lea, erokamano mathoth, ne director na Bob Wafula, kachiel kod producer na Pape Chokoth, erokamano mathoth. Ne jahera mar chenro mar Penj Laktar, kiko beda mbaka, kiki dhi e gym, kokidwa hindori gigi yiech matindo tindo, kato chieng' moro obo muoch, sipwap. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Come on.